Jimoheo prario osewito ngimagi e masira mag apaya e gwenge mopogore opogore chakre chakruok mar higani nyaka sani. Masira matinende en mar nyo timore e apaya ma Nakuru kochomo Nairobi kama ji 9 nyo othoe. Jafwambo marwa Sharon Ong'aw menyono matut ewi masira go mag apaya. Medruok mag masiche mag apaya pod medo kelo buok ne oganda mathoth ahinya to ne jowuoth mochano wuodhe magi e gwenge mopogore kindeni. Moganda doke tich to skunde bende yao. E otieno ma piny orugo kawuono wuok tich. Ji 9 nowito ngimagi e masira mar apaya manotimore Karai e wang' apaya ma Nairobi kochomo Nakuru. Masira mar apaya no ne oruwo nyamburko 2 mating'o jowuoth, kido mar bas kaachiel kod matatu. Moko kuom jowuoth manotonye masira no olero kaka masira no notimore. Driver alianza kuzidiwa na usingizi tuseme na uchovu, kwa sababu wakati amefika Lwahaha, wakati ametoka Nairobi amefika Lwahaha, kama amegeuka anarudi Nairobi tena na hakuwa na msaidizi, so amekuwa mwenyewe, na hiyo gari imekuwa inakuja mwendo wa kasi sana. So wakati amefika Nakuru, hizi mataa za gari zingine zikaanza kumlemea, so anafika mahali ana slow. So nikafika mahali nikaita conductor nikamwambia, you need to talk with your driver. So wakati tumefika kwa hii mafuta tumepata kuna premium imetokea hapo, ikaingia tu kwa barabara na ika slow, na sisi gari ilikuwa ina high speed, so there's no way angeshika emergency. So wakati amejaribu kuihepa ndio tukapatana na Nissan head on collision. Watu wameumia, tumepata mainjari, wengine pia wamekufa. Tumepata majeraha. Mtoto mmoja tu kwa basi ndio amefariki. Kulikuwa na kondakta 2. So huyu mmoja alikuwa anapigisha driver story, na ule mwingine akamwambia, wewe sitaki ukae hapo mbele na driver, utoke hapo mbele uende ukae hapo nyuma. Dakika 10 hazikuisha ndo tukaona tukagongana na Nissan. Hata mimi mwenyewe nikaanguka, hata mimi nilikuwa wanapitia kwangu ndio watu watoke nje. Kaluwore gi komanda marobila hesabu county ma Naivasha olero kaka masirano ne otimore komedoni aluora makarai en kama masiche mag apaya jahero timore kata black spot. He was overtaking and came head on collision with a matatu which was going on the opposite direction. We have been able, unfortunately, we have been able to have fatalities which are yet to be confirmed, and a number of injuries. E chakruok mar higane, masira mar apaya ne oneno Burnt Forest kama ji 2 ne owito ngimagi, ka ng'ato achiel ne owito ngimane e apaya makatito kochomo Kindu Bay. Chieng' tarik 3 mar dweni, masich apaya ne ochako neno kendo e piny madongo 2 kama ok tin ne ji 16 ne owito ngimagi. E apaya ma Nairobi kochomo Mombasa e gwenge ma Katumani, ji 8 ne owito ngimagi bang' masira mar apaya manoriwo bas mar Tamid kod matatu mar Naikena. E odiechieng' onogono, ji mamoko 6 ne owito ngimagi e apaya ma Nairobi kochomo Nakuru e gwenge ma Kikopey Gilgil. Masira no nojuko nyamburko 3, matatu mar Rift Valley Shuttle kod trailer 2. Jatend migawo mochung'ne apeyni Davis Chirchir ojiwo derepe mondo bed motang' kindeni. Parents help us as we enforce the safety requirements on our roads by ensuring that we do board vehicles which are properly licensed vehicles, which are not overloading, and then therefore keep our children safe as we go back to school. Koloso Giramogi TV, jalonye ritruok e apaya Godfrey Otiato oyango moko kuom gik ma jathoro kelo masiche mag apaya. Idoka driver no riembo kata koya Kisumu to dhi Nairobi, to kochopo Nairobi to chako pange kudugo Kisumu, okoyudo time mar resting. Overspeeding kata reckless overtaking. Nitiere kuonde moko magin sharp corners. Sharp corners gi bende hinyo gaji sana. Ochiwo paro ne kembe mag nyamburko mopogore opogore kindeni ma wuodhe otiap. Jo companies mag geche gi temo rush mondo gipang joma ng'eny mondo giyud customers mang'eny mondo gi make big profits. The supervisors mag these transport companies kindly panguru drivers moromo. Masira makawuono manotimore Karai ne okelo tho mar nyithindo 3 kaachiel kod joma dongo 6. Mamoko manoyudo hinyruok makoni kod kocha ne othiedh e osiptal ma Naivasha sub county. Sharon Ong'aw, Ramogi TV.